Mago hala nyakono mga jwangre ruok mar jogo matie sekta mar matatu, motisi ni Matatu Workers Union, opuoyo kang maweg matatu, mong'ere kaka Matatu Owners Association okao, mano mane ni orit ratiro maderepe kod manamba matie sekta no. Kotelne kod jagoro margi Morris Odur giwacho ni chulone gi derepe okumba mathieth mano mar NHIF kod chulo NSSF biro konyo gi ahinya te kinde magibedo matuo kata kagidhi rutaya. Omedo ni gibiro loso katiegruok kama inyalo med puonjo derepe manyien mar riembo nyamburko mating'o jowuoth mondo mi giti koda peini e yo makare. Bende gisingo maloso lwasi makare ne wakeini matie sekta mar nyamburko mating'o jowuoth. NSSF basically tie program waloso sani mar kelo NSSF mondo sama driver contribute kata conductor contribute to the NSSF scheme to pesa mo contribute no bro bedo kaka surety mar yudo affordable housing. Driver madonje e sekta manyien e mwadwan mondo wateri training institute. E training institute kai wadwa bedo nyaka gi refresher courses ma wadwa miyo drepewa. Wabro miyo gi time mondo gidhi gitiegre kendo mondo ging'e ni ndalo mano riembo geche higni 20 mokalo. Peini sani oselos mopogre. Women being in the male-dominated industry are often undermined, underpaid, and more often considered not to fit in the matatu industry. We as Matatu Workers Union are happy to work with Matatu Owners Association to ensure the women workers are more capacitated and upskilled.